Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo jaera mar Lolwe TV odiochieng' ma kawuono bende waromo kaendi otieno ni endi e chenro wani endi mar ohala gerruok. Kama dwa tayi e chenro ni en an Millicent Adhiambo. Kamoro amora ma intie ageno ni iriyo maber kendo arwakini machiegni. Odiochieng' ma kawuono an gi wendo wa kaendi ma en japur kod pith mag gigo mopogore opogore kendo mane yore mar yuto kendo e ohande motimo makonyo e ngimane. We amiye thuolo mondo onyiswa ni nyinge ng'awa to otimo ohala mane. Machiegni wendo wa makawuono. Erokamano. An nyinga iluongo ni Charles Odira. An japur. Yes. Ng'enyne ji ok ohero yangore elela ni gin jopur. To pur en gima ber kabisa. Yes. Ohanda matimo ni awacho natimo ohanda mar pur. Kendo biashara na iluongo ni mixer. Koro kama wantie ni iluongo ni mixer farm. Yes. Ene kama weche pur timore. Koro wapuro lembe mopogore opogore. Yes. Wapuro machunga, wapuro mawembe, wapuro sour soup, wapuro guava, wapuro hibiscus, yes, popo and ging'eny. Ok anyal wacho gite nikech samoro sa. Yes. Koro gimomiyo wapuro en kane wasomo chon. Yes. To ni nyisowa kawane primary gi form 1 ni agriculture is the backbone of this country. Koro ka en backbone tiende ni nyaka obed gima ber kabisa. Koro wan wayangore ni wan jopur. Yes. Koro kapok aketho sa ang' nadhi achiel kachiel mondo mi ilernwa ni to tiji mar pur ni endi nichake karang'o to seringo bang' thuolo maromo nade nyaka ne ichako wandi mar pur ni? Tija mar pur ni anyawacho ni nachake kapod atin. Yes. To koro kapod itin to aparo ni ne lwet jonyuol, ne lwet oweteni. To koro mara. Yes. To nachako ka ni jahigni 18 nikech gima somo en agriculture. Yeah. Koro anyawacho ni nasechako wuoth madhi korka pur. Koro kane atieko skul, yes, to na kaka pile kitieko skul nyaka inwang' kama inyono mondo ichaki. Koro nabedo japuonj. Achaka bedo agriculture officer gi NGO moro matin. Achaka bedo farm manager kamoro. Kato bang' mano to awacho ni koro aromo. Yes. Koro anyalo chung' kenda. Koro tij pur ni achako 2002. 2002. Yes. Koro kigo kwane nyaka higa 2020 ni endi mano nyabedo higni adi kamae? Mano koro dhina mana higni 18. Higni 18. Kapure machamo. Kapure michamo. To be ineno ka be aber. Iber. Kik wang'im ich mobiro cha. Ma ber kabisa. Mano ber sana. Koro mondo mimi chaka tiji mar pur ni endi. Nitiyo kod pesa maromo nade koso ang'o gini mane itiyo godo kata ang'o gini ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo mi ochak tich mar pur kata ohala mar pur? Pur kaka nachako nachako e yo matin. Yeah. E yo matin ni mokwongo na akodesa lo. Lo moro manyalo romo 3/4 mar eka. Yes. Koro lobni napidhe olembe. To kolembe mapidhe puodho. Yes. Olembe mapidho to ka gise ti tachomo wigi. Koro gibedo gik maluongo ni grafted materials. Koro mage mane apidho tauso, apidho tauso. Yes. Koro na agero pesa mos. Koro kana segero pesa maneno koromo. To ang'iewo lo koro ekas 3. Yes. Koro ka ang'iewo lo ekas 3 to koro achako pur be koro me pap. Ma koro mapod ni chomo ka be pod achoma. Lakini me pap bende nitie. An kisewuotho seneno ka ging'eny. Nikech lo bende koro bet dit. Koro adwaro mana moko lakini mar chako to wasechako. Mar chako to wasechako. Koro kuom pesa mane chako go matin ni endi.
Ne en pesa mana igole ofuki koso ne en loan koso janyuol nobugi koso niriwori gi ng'ato? Kaka wacho mokwongo, an kana chako pur makora luongo ni pur makorka kora, noyudo kasetiyo tije moko. Asewacho kanyo ni nabedo japuonj, nabedo farm manager, abedo agriculture officer bende. Koro naneno ni sa asaya mi in agriculture officer, i benefit jomoko. Sama in farm manager, ichuli mana pesa mani igolo. Koro tene ni nyalo yudo mang'eny moloyo. Koro emomiyo nachoko e yorno maonge ng'ato mobugora kenda. Tene ni asongo mos mos takeno, asongo mos mos takeno. Koro mana chakogo, nachako gi pesa na wuon mana wuon na aloso. Niloso kigole ofuku. Kagole ofuku. In short, negin savings magi. Negin savings mega. Mano ber sana. Koro en puonj mane minyamiyo janeno maneno magombo bende chako wala machal gi mari ni endi ni onyalo chako nade kotiyo gi gik mage? Puonj manyalo miyo janeno en ni tich mar purni en tich ma ok ichak sani to kiny seyudo. En gima nyaki ibed ihori. Nikech kata kawa gik ma kelo yuto piyo, achiel kuom gi en alodi. To kata kipidho alot nyaka ng'irite dweche moko 2 koki chako yuto. Koro gima nyalo nyiso joneno en ni gibed gi horruok sama gidwa chako pur. Nikech kipitho tibiro keyo bang'e. Bang'e no chakore mana gimoro dwe 1 dweche 2. Nikech nitie alode moko ma kipidho to dwe 1 isechako mana yuto. Koro kawe mano, anyalo nyiso joneno ni tij pur ni ober nikech kawa wuoye kuom professions gi, tibiro nwang'o ni ji mang'eny dwaro ni nyathino bed lawyer, nyathino bed daktari. To ibiro neno ka ing'iyori tineno ni daktari ibiro mana dware seche moko. Lawyer ibiro mana dwaro seche moko. To japur tidwaro seche te. Koro tiende ni tij pur ni en gima ober nikech ji te dware seche te. Dhano nyaka chiem. Kata ka ng'ato onge pesa, to bedo mana onge pesa machielo, pesa chiemo te en go. Koro tiende ni ka in e tij pur ni, onge chieng' ma ohandi biro bedo ni koro ohandi rach. Ohandi ber sa te nikech ji nyaka chiemo. Mana kaka iwacho ni mwandu duto te manie piny ka wuok manilo. Wuok manilo. Mana kamano kana donjo kaendi asewuotho e farm ni tete aneno gik mopogore opogore. To gik olembe mopogore opogore thoth gi ji pidho. To daher ni wawuoye matin, aneno ka in gi cricket kachicha ipidho ma iloso godo cricket bread. Koro daher mondo mi ilose matin e wi wach cricket niendi gi benefit ma bende iyudo. Agoyo kamano kuom penjo no. Ka wawuoyo kuom cricket en onjiri. Seche moko dhiera ni kiwuoye cricket to joma sani nyithindo ng'e mana ni wuoye the cricket game. To cricket en onjiri gi dholuo. Onjiri ni sa asaya ma ng'ato biro e farm to koneno onjiri to penji ni imiyo gi gwen. To kwa mi gi gwen, onjiri en gima wapidho ka mondo dhano cham. Dhano cham, to dhano bende nikech joma ng'eny penjo ni to export gi. Ket wasunge ong'e ni chamo gik magalagala. Ang'o momiyo wasunge chamo gik magalagala to wan ok wacham gigo? Tiende ni nyalo bet ni wan gi rem mar ng'eyo moro. Koro cricket ni wapidhe nikech wadwa ni ji ochame. Ji ochame nang'o? Ji ochame nikech en gi health benefits mang'eny. Achiel kuom gi kadwa wacho en ni crickets gin chiemo mwaluongo ni proteins. To wang'eyo ni rech bende nigi protein, wang'eyo ni ring'o bende nigi protein, oganda gini nigi protein. To ang'o momiyo awacho cricket? Cricket nigi proteins mabitho, maler, motegno, mopogore gi proteins moko ka. Kada songo matin, bet ni asomo agriculture, kora nyalo elaborate matin. Proteins mwawacho gi, iloso gi gik miluongo ni amino acids. To wan gi amino acids 22 e piny mangima. To kichamo ring'o, samoro iyudo mana amino acids 8. To kichamo crickets, tinwang'o amino acids 16. Koro nyisa ni kai moro ting'o nyadiriyo mar moro, ere chiemo maber? Mar onjiri. To king'iyo
gweno koneno njiri ang' nolawe manyako make. Ang'o momiyo nyaka bed ni gweno ng'eyo no njiri ni nigi gimoro maber ma chiemo moko ka ongego. Koro njiri nigi proteins. Some of those proteins waluongo ni the rare amino acids. Koro those amino acids gin rare and ki ichamogi to idhi bedo gi a lot of health benefits. Manyalo chopo machiegni kadok kuom joma mine. Inoneno ka miyo ma expectant, miyo mayach. Inoneno ka ng'enyne gi crave for gimiluongo nodowa. Odhi ochamo. To dowa ni research osenyiso ni entiere gi gimoro side effects. Samoro biro kuom miyo machame, samoro biro kuom the unborn child. To ka odowa ni bedo ni okonyo nikech miyo chachame no crave for it, and ang'eni gimodwaro kanyo en iron. Onjiri ni a lot of iron. So research osenyiso ni kar chamo odowa manigi side effects to you to gi nyathi midhi nyuolo, cham onjiri. Onjiri dhi mi iron, odhi mi calcium, odhi mi zinc, all in one food. To kiwe mano I've already talked about the amino acids. Koro njiri is very good food. Mano kuom joma mine. Kata ok ene expectant. Joma nyiri kochopo seche ma koro gidwa ng'iyo malo. Ka ging'iye to gi lalo remo mang'eny. Remo no ka gilalo to gi lose a lot of zinc bende kanyo. To njiri replenish. Koro tiende ni gini ber kuom jok manyiri bende. Ka we jok manyiri koro adwa dok e joma chuo. Onjiri nigi gimiluongo ni zinc manase wacho cha. To zinc no kidhi kuonde ohala moko nitie multi-level marketing machalo GNLD, inwa miyi gimoro miluongo ni zinc supplement. To zinc supplement no, it is very expensive. To kichamo njiri tinwang'o better zinc than manie supplement cha. To zinc ni kichamo to age makoro wachope ni iwacho ga ni ichopo kama koro kochopo sotieno to kiber ahinya. To kichamo njiri to beri nino dhi neno nikech zinc cha. Koro joma chuo mosebedo ka chamo njiri ka gisekelo report maber ni gini loso dak. Mana kamano janeno mara githulo ni endi we wakaw break moro matin wamodhe pi kasto waduoga mondo wang'e ni onjiri ni endi okonyowa yo mane, to gin gigo machielo mage ma bende wanyalo loso kuom olembe ma ipuro e lowo kaendi ma bende nyalo konyowa e yuto marwa. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Inasema ni kazi bora chakula, inasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kende telo mar ariyo mar ohala gerruok kaendi bang' break matin kama bende wabile e Dachwa Falls mago ma olos kod onjiri wa mwang'eyo kata cricket. Ang'e kendo arwak wendo wa odiochieng' ma kawuono ni endi wadhi kode mbele kaka osewuothe e wuodhe mar ohala gerruok mar pur kod pith mag gigo mopogore opogore mondo wadhi nyime wang'e ni ande kopogore kod onjiri gin gigo mage ma bende ouso kogolo kuom kotiyo kod fruits mopogore opogore machiegni kendo. Erokamano Millicent. Yes. Kaka wasewuotho mwaneno wan gi kiweyo njiri wan gi gik moko bende e farm ka. Farm ka wan gi apoyo, wan gi machungwa, wan gi maembe, wan gi avocado, wan gi rabolo, wan kod gi mang'eny. Yes. To gima daher mar wacho en ni wapuro wan jopur. To ng'enyne pur en gimoro achiel. To uso bende gimachielo. Koro wan gima watemo timo ka en kawo pur to watere e kiwango machielo mondo mi pur obed gima keto pesa e ofuku. Nikech ka ipuro
to pesa pok odonjo ofuku, ichalo ng'ama chandori kayiem. Yeah. To wang'eyo ni samoro inyalo bedo ni puro, ti ipuro ma gimoro wuok maber, in gi gima ikeyo. Yeah. To ka koro idhi e chiro, tinwang'o ka ok iuso. Okiuso. To gik ma e puodhogi, ng'enygi kok inyalo use ndalo moko adek, tilal. Yes. And inyalo paro ni kidhi e chiro moro amora, asewuotho e chirni me Afrika mang'eny, to gichal. Kidhi e chiro tinwang'o ka gik ma owiti, gin gige agriculture. Yeah. Inwang'o ka rabolo owit kucho, Yeah. owit apoyo kucho, avocado, Mawembe. ging'eny. To nyanya is a victim. Yeah. Tiparo ni onge nyanya manonyuol e chiro. Yes. Tiende ni japure manopuro, to biro uso, to kochopo e chiro, to chiro onge, owito. Tiende ni obedo gi lal. Yeah. Koro gima watemo timo ka, Yes. mondo wabed gi pogruok, mondo yuto odonji, en ni kwasepuro ma cham wuok, to watimo gimoro e farm ka. Ok wadhi mabor, watime mana e farm ka. Koro gini lokore gimachielo, koselokore gimachielo, to gimachielo molokore ni, nyalo kata mana tieko higa achiel ka pok wauso, to pod wabiro mana use. Yes. To kose bedo ni oseuse, to wause bei mamalo, moloyo bei ma da usogo ka en fresh. Gima wacho en ni e farm ka gimoro amora watimo ne value addition. Value addition. Koro kiwuoyo e value addition, gin gik mage kata kothe mage ma isetimo negi value addition mineno ka iuso kendo kelo ni yuto maber ahinya e ngimani? Gimoro amora mwaseneno e farm ka, watimo ne value addition. Anyalo chako gi machungwa. Yeah. Machungwa kochiek, to wakawo machungwa, to waloso go jam. Ne wasewuotho mwaneno ka jam nitie. Yes. Ma jamno, kata ka uso mar higa achiel, pod abiro use. E puodho ni wan gi apoyo. Apoyo kochiek, to waloso go jam. Puodho ni wan gi rabolo. Rabolo kochiek, to waloso go jam. To rabolo kochiek, watuoyo rabolo. Ne uneno solar dryer. Watuoyo rabolo, kwasetuoye motuo, to waregi. Kwaseregi to bedo mogo. To mogo ni waloso go mkati. Koro tiende ni rabolo, kane akeyo rabolo, kokanyalo use wik moro achiel, alal. Biro chuno na poge ji, kata biro chuno na wite. Koro ka ok atimo mano, ka ang'ade tatuoye, kata rege obedo mogo. Mogo kata bet go mana mar higa achiel, ok kethre. Aloso mana mkate mos. Sama aloso mkate ni, teni ang'ado cost madhi ng'iewo wheat. Yeah. Sama aloso mkate ni, auso rabonda. Koro magi yore ma aparo ni ji nyalo tiyogo, mondo mi giyuti e agriculture ka. Yes. Kawe mano, waneno niang' nie puodho ka. Niang' wan go mana gimoro madhi 1/8 of an acre. To niang' ni chiwo pesa moloyo ng'ama nigi acres miwani. Ang'o ma watimo gi niang'? Niang' ni wadhi wang'ado ang'ada, kwaseng'ade to wan gi mashin mabiyo niang'. Yeah. Ka wasebiyo niang', to waloso juice. Koro wamadho juice ka. To kwa neno ka niang' dhi bet mang'eny, to wang'olo niang', to waloso go sukari nguru. To sukari nguru ni wamedo mondo bed gi health benefits. Wachwado cricket e iye. Koro wauso niang', to wauso cricket. To kata budha motieko higa achiel, pod wauso ok kethre. Koro mago yo mwatiyogo mondo mi waus gik ma wan ge farm ka. Kane wawuotho waneno nitie gimoro wan ge puodho miluongo ni rosel. Yeah. Kata hibiscus. Rosel ni en gimose nyiso ni kichame, to omedo teko mar remo. Omedo teko mar remo ma remo fight go foreign bodies. Yeah. Koro rosel ni ber ka ng'ata tiyo kode. Rosel wan ge puodho kucho, ka waloso kode juice, ene ma wamadhe mokwongo cha. Then ka waloso kode powder moro, ma kwaseloso powder no, to koro kata obet abeta mar higni 2, ok okethre. Koro gima wacho en ni gimoro amora mawuok e puodho ka, watimo ne gimoro mondo wayar malach ndalo minyalo usego, ma onge gimoro amora achiel mwasewito ni ok ousore.
kamano. Koro gima inyalo nyiso jopur weteni kata jogo mosetemo pur to thoth gik ma giyudo kata produce ma giyudo giwitoga en ni owinjo ginon matut kaka ginyalo miyo kothegigo endi kata olembegigo endi value addition e yore ma in bende itimo ni endi. Mane gima wacho to maybe ng'ato ma jawinjo moro nyalo neno ni samoro ng'ani en gi pesa mong'iewo go gik moko monyalo timo go gigi. An mano jawinjo manyabedo ni giparo no akwero nikech kisewuotho ka pok ineno gimoro mo omako wang'i mi iwacho ni tomato ni golo kure. Gina gik miyude mier te kecha ang'e ni miere te nigi jikon. Ng'eny gik mwatimogi ka in gi jikon to romo. Nikech sami dwa loso jam jikon oromo. Sami dwa loso kata mogo tek ni in gi kama inyalo tuoye gimoro. Kata wawacho ni maybe in gi solar dryer. Solar en mana chieng'. Chieng' ji nigo te. Koro inyalo kawo girino tiketo to tuo. Kosetuo to rego kata ionge mana gi mashin mar rego tinyalo dhi tiregi e pong' ma kawaida. Tise mana value addition mwatimo ka en gima ng'ata nyalo timo. Koro kopo ni ng'ato nigi gombo oko kuchocho ama obiro iri mondo mi ipuonje kaka i add value to those nini olembego endi. Bende inyalo puonje koso inyalo bedo gi nyiego moro ni bang' puonje to obro loyi godo koyawo kare kamoro. Chon kane wachako value addition nwachako gi njugu. Koro nwarego njugu to wauso peanut butter. Koro nikech ne pod en gima wendo ne ok wayud pesa ahinya. Koro kaka ne ndalo medo dhi to ji ochako medo biro. Gidwaro mondo gireg njugu. Masindi ni banya rege njuka to ji ochako rego njugu. Koro ji ochako bet mang'eny mauso njugu. Koro sama ji nochako bet mang'eny ni to koro wachako yudo pesa. Gima wacho en ma ni kopo ni ji mang'eny otimo gima watimo ni teko ohala biro medo bet maber. Nikech sama koro ineno ka wan gi alot motuo. Alot motuo en gima pod nyien. To wapuonjo ji kaka inyalo tuo alot mondo bang'e iti kode ndalo malot onge. Koro ka ji mang'eny nyalo timo ma to tiende ni customers medore. Ka customers omedore tiende ni ohala ber. Koro nyiego onge agombo mana ni ji mang'eny obi mondo watim gima watimo ni. To pod amedo duoko penjo no kama. Ayie puonjo ng'ato. To ndalo mang'eny naseketo ni ji bira ka. Kibiro to apuonja. Samoro nyano ang'ana mondo tich ka gokinyi to chopo dhiambo kapok atimo tija moro apuonjo mana ji. Koro tiende ni apuonjo nono. Kato nachaka medo ng'eyo gimachielo. Ni ka ng'ato biro ti odonjo tipuonje nono to gino biro mayot. To kisungu wacho ni easy come easy go. Koro ne waloko. Koro kibiro mokwongo nyaka ibed gi interest. Kisebet gi interest to kibiro ti wachaji. Koro sami tero pesa ni to nyaka ikaw gini ma serious ma imbe dhi i practice. Jo nyocha neno kamoro ko wach ni by the time mi iomo pigi kendi tibiro ng'e value mar drop mar pi. To sama ng'ato kele to kibi ng'e value ne. Koro wayie puonjo ji but cost moro nyaka ng'ato chulo. Mana kamana neno ka sa bende mayo wawang'wa to adwa ni ilera mapiyo kapok sa ong'adowa ber kod midhieri miseromogo nyaka nichak pur mari niendi kendo nyaka nichak koro ilok olembe miyogi imedo negi value moro machielo mondo mi okelni yuto. Koro midhiero ma wasebedogo kuom gik mipenjogo achiel maduong' mabe ok direct ahinya en ni wan gi yo marach. Koro sama ng'ato timo ohala yo owinjo bed ni gima very important. Wan gi yo marach mandalo koth kata wina neno mana kiting'o iwe mitoki kucho. Koro yo mano midhiero mokwongo. To mar ariyo gik mi iloso mwatimo ne processing. Chon ne waneno ka kiseloso gimoro tiusa. To tinde to weche obiro mang'eny. Mokwongo nyaka wan gi yo milo ni KEBS. Koro sami loso gik mang'eny pesa midhi chulo KEBS bende ng'eny. To sami loso gik mang'eny nitie gik mang'eny mang' nobi ka nitiere permits mang'eny ma bende chulo ma ok adagi.
lakini dwani gidogie mapiny. Gitamo ji timo gik mabeyo. Koro mago midhiero ma waseneno ka. Midhiero machielo ma waneno e ohala mar pur ni en ni samoro ineno ka kiwuotho tinwang'o ka kamoro amora wachielo gi chenro. To samoro jomoko pod pusore e kol chiel. To biro okepo. Apani gin giparo ni gikepo. Koro in kaka inyibiro tinwang'o ka japur mane ok opuro osekepo. Koro mano be achiel kuom midhiero ma waneno e pur ka. To kisamarize maber ber ma iseneno nikech gimoro kichako to nyaka ichak ka in gi lekni obro konyi. Ber mwaseneno kuom pur apani anyalo wacho ni gin gima in iseneno kibiro ka. Nikech kibiro kidonjo ka tineno gik moko mang'eny manyalo ywa wang'. Gik ma ywa wang' go pur emong'iewogi. Gimoro amora mineno ka pur emokelo. Koro nyithinda puonjore, pur emapuonjogi. Adak, pur emodaga. Ariembo, pur emaolo petrol. Koro mago ber maneno e pur ka. Ma ng'ama diber ni dwaro donje pur, anyalo miye tik mondo donji. Koro kapok inyisowa yore minyalo yudigo nikech tie jogo ma koro owinjo ka gigo mitimo kata wandi ni endi ber embe nyalo konyo e yo moro. Daher mondo in ka korka kori kipimo tij andika kod ohala ma ng'ato chako en owuon, ere miparo ni konyo ngima ng'ato moloyo? Erokamano. Tij andika to gi ohala ma ng'ato ochako en owuon. Adwa wacho ji mang'eny wacho ni sama ondiki to in gi security mar tich. To sama indikori kendi to wawacho ni onge security. Sama ng'acho ondiki cha emionge security mar tich mogik. Nikech en onyalo mismanage biashara ne cha tibet maonge tich. To sama in gi tiji to in gi more security nikech in emi ing'iyo ni istia. Ing'iyo ni to ohala ni dhi kanye. In emi nyalo goye piny to in emi nyalo tere mbele. Koro aneno ni ka in gi ohandi ber moloyo tij andika. To anyalo medo gimoro e wiye kanyo ni sama in gohandi to nyaka ibed ng'ama very careful. Nyaka ibed ng'ama very disciplined. Eka ohandi nyalo dhi mbele. Kok in disciplined to ohandi no podha kaka nobiro cha. Erokamano ahinya. Koro gie thuolo ni endi daher mondo imiwa yore minyalo tudruok go nikech samoro nitie janeno moro moneno owinjo achiel ariyo adek to koro kogombo neno matut ogombo ni omanyi mondo mi olalre kodi in iwuon. Koro inya chiwo namba ni gi kuma family ni yudore. Namba na en 0721 280 907. Wayudore Nyamasare kamiluongo ni Nam Thoe ema wantiere. Farm iluongo ni Mixer Farm. Kiwuok Nam Thoe, kiwuok e Nairobi Road e bridge ma ni Nyamasaria, to bridge bedo bathi kora cham ti ibiro 2 kilometers tinwang'o gate kondik ni Mixer Farm, Kisumu County. Jok mohero manya gi namba mar tol no 0721 280 907. To be wan gi website miluongo ni www.mixerfoods.co.ke. Wan gi Facebook page bende miluongo ni Mixer Foods and Beverages. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno mara gie thuolo ni endi wachopo mani giko mar chenro ni odiochieng' ma kawuono ni endi ka an abro weu mana kaka weu pile. Ng'i alwora mari, chak gi gima in godo to gino ti kode kikete sini gima ino ni duto kiteno gi kenda kod lamo to ngima ni nyaka lokre. Kik ininde iti nyakwara, chung' malo ichako ohala mari owuon mondo lok ngimani. Rito masani mane tayi e chenro ni en an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, si dharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda. Kazi
En higa manyien mar 2019 chenro mari manyien gimoro amora wachako manyien. Odiochieng' ma kawuono ni wabiro nyaka e kar od bura